road, and some vehicles are reported, about 4, swept away by these floods. Thanks to Kenya Red Cross, who moved fast and distributed food yesterday. The roads leading to Mandera now, there are 3 roads leading to Mandera. The one Lefe, Arabia, Mandera, Ramo, Mandera, Kalalio, Mandera, all are now cut off. That means the food distribution of vehicles leaving Nairobi to Mandera cannot go and to Mandera. Ginyiso luoro margi wi tuoche mabiro kod pige mochido. Bende gikone mine konyore mana kuonde ma weth kaluwore ni kata mana ute mag thieth bende ulose ketho. Maji ambayo yako pale kwa sasa yamechanganyika, maji ya kisima na maji ya taka kutoka kwa choo ambazo zile watu wanatumia. Kwa hivyo ile mji wa Elwak ambayo iko na karibu watu zaidi ya 1,100 leo labda wapewe maji ya chupa ili waweze kuwa na maji salama. Ile maji wako nayo yote kwa sasa kwa kupikia na kwa kufanyia chochote ni maji ambayo ni hatari, na tunahofia baada ya hii mafuriko tutakuwa na shida kubwa ya mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu. Women are giving birth in the floods. The toilets are submerged. They do not have hygienic areas that they can access. They cannot access hospitals. Gikone jatend piny William Ruto modonjere wachno mapiyo mareso ganda kata kamano. Bende giywak ni omenda mane otenge weche mag El Nino poko chopo ne counties. I really would wish to appeal to His Excellency the President is to really upscale the emergency response required, as county governments are not adequately resourced. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama chalanga Ramogi joang familia marirom 100 kachel koda ka jopure gwenge ma Wahambla e kar chungod bura mano ma Homa Bay town korodong maonge kama ginyalo jotie kaluore gi midhiero ma okel kod koth mapek ma ne ochwe mano nyocha e aluora no. Kaka jafam marwa Alia Beach lero aora mano ma Rangwena nyopong ma omuomo kendo keyo pi e miere ma Wahambla. Odumbo dhi gundi adek gwenda odhite. Koth mapek madhi nyime kod chwe gwenge mopogore pachoka medo kelo midhiero ne jopiny kaachiel kod mwandugi kaluwore gi masira mar oula maweyo jopiny kod lal maduong'. E gweng' ma Wahambla e kar chud bura ma Homa Bay town moingo familia 100 kaachiel kod jopur sani odong' maonge kama ginyalo chwe wigi bang' pi oula muomore kendo donjo e utegi ma okelo kethruok mag mwandu ka gwen mana gipidhe miechgi bende pi oula ne oywero ma odhigo. Nadhi e nindo kabuok tayudo ka pi opong'o na ot. Moka nyal konyora gi nyithindo. Tinde mana wuogo gige na nodhi te madong' nono. Nyaka pes te nodhi. Makata kaka nyithindo nyalo chiemo bende koro onge. Napidho chiegni gwen 40 gi wiye. Ayudo ka gwen 30 otho. Aya ka kanyo achaka dok kama nyithi sikul ma somo to mbuya odake. Ayudo ka nyithindo go gige gi mag skul, buge, gimoro amora otimo pi. Koth mapek manochwe alura no bende noweyo ka aora Rang'wena opong' ma olo oko kendo yweyo kothe ma opogore ma jopur osebedo ka puro e geng aora no. Jopur go koro dong' kod lal maduong' kaluwore ni kothe ma gisebedo ka gikete geno margi pi oula ne oywero nyaka nam Lolwe e puothe kas ma Udhuro. Kaluwore adier kawuono piny tek to bech gik ma wasani watiyo godo gik machalo kaka crops mwapuro mwabende wasebedo wakonyore mwachulo nyithindo school fees. Kawuono kana mayor wayudo ka obedo dam gi pi obedo destroy te modhi nyaka di nam ka pi ola mol kod ywero gi duto te. Waloko ande dani amwalo pinka to ala no e mwapidho go nyithindo be mwatero go nyithindo sikul sani wadonge lwetwa nono kaka nyithindwa gidwa dhi sikul ok wang'eyo ka achiel gi jopur be wainyore mang'eny sani koro wadhi bede dhot wakwayo sirikal wakwayo mama koyie to bi mondo konywa ka achiel gi sirikal mamalo wadonge lwetwa nono kik wabed jokweche dhot. Gige wa moko no dhi gi pi kaka nyathi sikul buge ga mang'eny no kethore kaka dang' akony koro onge kendo gige ga be moko manyalo konyorago kaka nyathi sikul be moko pi no ywero. Ruoth mag gweng'no yango ni ute mag dak maromo 35 ne pi oula oketho e kinde masirano kendo weyo familia gweko gi lal maduong' kane okwayo sirikand kaunti ka omakore kod migepe mamoko mondo yie orese jopiny go. Kana adonjo gokinyi tim assessment ayudo ka ute maromo 35
ne pi odonje moketho gige ot, gige nindo, gige chiemo, bando in terms of several sacks, gige duka, mogo, ngano. Bang man along the lake belt ne pi oketho puothe mapidho Homa Bay town kamigole alode, tigole nyanya, tigole kitungu, tigole watermelon, gi rabolo. So far, almost 100 farms no bedo submerged gi pi. Appealing to the national and county government mondo bi okonye oganda mohinyore malichni mondo giyud kaka ginyalo chungo malo mondo gichak gitimo endigi matindo tindo mane gitimo to make their life lively. Magitimore ka jaod bura ma Kasepulo Ng'ondo Were to ne oro kwayo ne jogo eko modak machiegni kod wang' aoche mondo dar kuonde ma kamago mar konyo reso ngima e kinde ma koro koth dhi nyime kod chwe pacho ka. Koth chwe ma ok ber nono. Koro wadwa ni ji obed very careful. Joma miechgi ni e dho pi riparian areas. Wadwa ni gi move to the higher areas. Areas ma drainages nitie, wadwaro ni obed cleared mondo blockage kik obedi mondo pi kik kethnwa kuonde dak. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mago dhine nyaka jogo mowuok e kaunti ma Homa Bay, ka iwuok e kaunti ma Kisumu tintiere alwora mar Aora, to kodhi chako chwe matek malo karidore piny jogo mantiere alwora mar Auji, jogo mantiere Nyando, mantiere gwenge mopogore opogore nyaka Ramogi Jwang' bedro kicha kinde ma koth makamagi medo mana chwe. Sigana machielo nyaka Ramogi Jwang' jopuonjre mago ma jo klas 12 kwano mana seche manok okinyi ma kawuono gichak penj magi madhi bedo ka chakore kawuono, mano penjno mar KCSE. Ikruok ne penj go osebedo kata ka ni kod ng'ikruok kod luoro mano ma osekel kanyo kod koth masani koro chwe e moko kuom gwenge. Jafwambo marwa Judith Omondi miyo waler mar kaka ikruok ma kamano chalo. Seche orumo kendo dong' mana matin to penj mag KCSE chakore ayanga e pachoka. Kata kamano, ywak pod nitie ni penj go ok dhi bedo makare ne jopuonjre mawuokie gwenge ma koth oula muomo e sani. Jaod bura ma Mandera South Abdul Ibrahim, ma bende en jakomiti mar od bura marango weche mag somo, koni e kwan mar skunde 12 mag sekondari kar chung' od bura mare, onge ma osetonye midhiro mar oula. Okoni nyocha giwito jopuonjre 2 manyicha otieko penj ma klas 8 e oula mapek makwako gwengego, gino ma bende nyalo kelo midhiero ne jopuonjre machako penj kiny. Most of the schools, just like the homes, are submerged. Like for example, Elwak Primary School is completely submerged, and students are doing KCSE exams. They just finished primary KCP exams, and unfortunately, as you've heard already, we lost 2 students who had just finished sitting their KCP exams to issues related to the floods. Bende oywak ni bidhruok mag penj go nyalo dok piny kaluwore ni moko kuom skunde ma oula poko ywero ema koro itiyogo kaka kuonde jot e kinde ma penj bende chakore. And some of the schools which are not flooded are now areas where people are running to so that they can shelter there. They can use it as a temporary refuge. So schools are in session, exams are going on, and people are also living in those schools because they are running away from their homes, and the floods have really affected them. And education actually is one of the most hit sector in that part. E counties mamoko kaka Kericho kod Narok, ikruok osetim makare motelo ne penj go. We are really ready for the exam, and we want to thank God for taking us this far. It's been a journey, and I must say, though with the hardship, the economic recession and all that, we've managed to go through, and we owe everything to God. Jagoro maongirore migao mar somo Belio Kipsang, kata kamano koni gisetimo ikruok makare, kendo kata e gwenge ma oula jukogo, penji biro kawo diriyo kendo e wang' sama onge ng'ikruok. As a policy direction, we are all aware that we shall be collecting examination papers twice in a day. There will be the morning collection and the afternoon collection. We've done proper routing, and we know when we start this exercise on Monday, there will be no schools or teachers who will be disadvantaged in picking both papers. We can give you a word that we have dealt with that particular challenge that we thought may arise out of picking the examination twice. Belio bende okwayo jonyuol kod jopuonj
mondo kik yiene jopuonjre odhiye kuonde penj kod simbe. Don't allow our children go to school with mobile phones because it is an offense and it may disadvantage them as they do their examinations. In our boarding schools, we shall make sure that we do adequate fixing, checking to ensure that telephones are not found in our school compounds. Higani, maromo jopuonjre 903 dhi timo penj mar klas 12. Judith Omondi, Ramogi TV. Aya, nyokoro moge jwang, wantiere karakae, koro wakoni nene gigo matimore kone mopogore opogore. Sio mano ikruok mano ne penj, ne wakoni karakae mondo mikonwa ni ioro ote mage, mago mag puoch kipako tenre kod weche go kata hawi maber ne sikunde mopogore opogore. Aya, nitiere ka Paulinus Osakara, neno wakani Uyoma, wacho ni maber ndhi jopuonjre, wacho kanyo neno Uyoma Republic, Uyoma Katwenga, mano wacho ni Ana $M ja Uyoma, chenro mar penj mano Vitalis Ochieng Wood Game Karariu, mano wacho ni yudwa yo makare, wacho lit ji mabende okoro fula dhi gogo, wacho ni ochopne gi yo makare, wacho ni aneno weche manyien mago mag rupiny ka ntiere gemiala, wacho ni my heartfelt condolences to the families, relatives and friends ne jogo mowito ngimagi e county Nakuru. Nyakwar moge jwang mano wach mabende wamedo luoni. Onyango Vincent, wacho ni Onyango Vincent Konyango, wacho ni mano engineer Vincent Konyango, nyakwar Jasiromo Janyabola, bende koro wacho ni waka intire Kajedo West, wacho ni with Night Tracy and Muricho, wacho ni in room 7 wishing Nyawango and Nyabola secondary candidates happy maber, blessed week to Bevin Chanel, First Lady. Aya, opake kama pake Mario Kinyi makawuono. Mano kamantie Khalid Mohammed, bende wacho ni tuned in from Kisumu County, kawantire karkanyo mosra Joma Bay duto, mano dala, kendo mos ainya ne Joma Bay dala, kuom lal ma okel kod koth. To pesel nino ni kanye awuoro. Joyce Oduorangi penje weche gi mago magel nino ni pesa ne to koro ntiere karkanyi, kendo koro nyaka sani nyakora moga jwang wadano waturi achiel kachiel kod jafwa maro mantiere kacha county mana Nakuru kinyi makawuono mondo miyo konwa ne ni masira mano mara apaya mabende omiyo ji 10 oweyo ji 10 kowito ngimagi, ji mamoko bende oyudo hinyruok kendo tere kuonde thieth ma opogore mano ka item res ngimagi. Nyaka sani ji 10 go osewito ngimagi. Masira mano timre kacha saa 9:10 nyaka sani bende osekelo lal machalo nade. Sani wantiere kae kod Evans Asiba kantiere kache county ma Nakuru. To koro sani ka wanyalo yude mana achiel kachiel. Evans Asiba, habari ya asubuhi. Poleni sana kwa wakazi wote wa Nakuru. Tafadhali tueleze yanayojiri kufikia sasa kutoka county ya Nakuru kufuatia ajali iliyofanyika leo asubuhi. George Bati uliyosema tuko katika kaunti ya Nakuru ambapo kwetu si kwema, tuseme hivyo kwamba ni ajali iliyofanyika mwendo wa saa 9:05 hivi, na wale ambao waliokuwa hapa na pia sisi tumekuwa hapa tangia mwendo wa saa 9:50 hivi, tukijaribu pengine kujua lile nalo ni lakini nikihesabu katika hesabu zangu ambazo hazijathibitishwa na maafisa wa polisi ni kwamba wale ambao nimeona wakiwa wamefariki kutolewa katika gari na kulalishwa hapa nje ni idadi ya watu 10, wakiwemo watoto wadogo pengine hadi wa miaka 2-3 hivi. Wengine ndio sasa hivi wanaendelea kuondolewa katika gari hili ambalo tunyume yetu hapa hivi, na mwenzangu Ken ambaye anapiga picha iwapo atazidi kukuonyesha kile ambacho kinaendelea. Ni kwamba ni ajali iliyohusisha gari kutoka Shuttle, niseme tu kwamba shuttle sako ya farasi ambayo ilikuwa ikiondoka kutoka upande wa Bungoma ikielekea nitakwamini kwamba Nairobi. Hapa tulipo ni eneo la Sobea Nakuru Salgas Stretch ambapo ajali hii ilifanyika mwendo wa saa 9:10 hivi, lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule ambaye alikuwa hapa mwendo wa saa 9, niseme tu kwamba dakika chache baada ya ajali hii, ambaye ni mwenyeji eneo hili. Njoo tusimamie tu hapa, ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie wewe kama mwenyeji mlijuaje kwamba ajali imefanyika mahali hapa hivi, uzungumzie. Ne en gimoro saa 9 motieno, nyinga iluongo ni Beno Mwando.
kane wantiere kwan ninde to wawinjo kako komoro wuok matpek kuto nikech ndara ne wang'iyo ni masira mag ndara gi ng'eny ga kae. Koro kane wawinjo kokono to ne wang'e ni en accident. To piyo piyo wan kaka jirende mane area makani ne wabiro mapiyo piyo ka wabiro non kaka masira notimore ka nitiere kind geche gari mar farasi ni to gi lori man kae ni. To kane wanwang'e kane geche gi omakore matek ahinya. Ne gigore ne en accident mapek nikech okawo machalo saa achiel mangima mondo mi breakdown oywa matatu ni kagole kuom lori man kanyo no. Ne mokawo muda maduong' ahinya. Mokwongo wagone erokamano ne jodak makae nikech ne giwuok oko piyo piyo mondo gikony wach mar masira madhi mbele kae ni. To ndara makae ni wasenwang'o masirni mang'eny ahinya mag apaya. Koro wanyalo mana kwayo sirkal ni mondo manyne yo ma inyalo tigo wach masira makar kae nikech osekawo ngima mag ji mang'eny ahinya ma ok onego bed ni sirkal ling'a ling'a to irangaranga ni ma wach ma kawaida. Koro mane omiyo wakwayo ni ndara ni kaber to kete mondo bed apaya mopog diriyo makata geche ma kocha gi ma malo koni okrom mane manyalo duoko masira mag ndara mantiere area makar kae ni piny. Erokamano Siba. Pengine kama unaweza tuambia, najua kama umekuwa hapa tangu saa 9, tuambie kidogo kwa wale ambao wamefariki, pengine umri wao miaka ngapi hivi na ajenda kwa sababu umekuwa hapa na umekuwa mkiwatoa katika gari hili. Jomotho ka nitie nyaka nyithindo matindo. Nitie nyithindo ariyo mawito bende ngimagi. To nitiere nyithindo moko bende manohinyore bende. Lakini kirango joma ne kar kae, joma ng'eny gi ne gin joma mine, but joma chwo bende ne nitiere. Koro kwa kwano joma mosewito ngimagi kae, wang'e namba no nyalo dhi malo, but joma owito ngimagi kaluwore nyaka saa 10 gokinyi makawuono ne gin ji mosechopo kwan madhi 10. Koro mage joma sani wanyalo confirm nosewito ngimagi. Hebu pengine mwito wako ni upi kwa serikali? Tunajua kwamba eneo hili ni eneo la mkasa ambapo kumekuwa na ajali si mara moja. Pengine mwito gani uliokuwa kwa serikali kuhusiana iwapo ajali hizi za punguzwa kukwisha? Gima inyalo tim ka en ni program ma sirkal nigo mar keto apaya ni mondo bed diriyo kaka ne gichake ka wuok Limuru odhi kamano all the way to Mau Summit. Mano biro miyo ndara ni pogore maber. To miyo koro geche ok nwang' thuolo magiromo nikech accident gitimore nikech most of them gin mag head on collisions. Koro kinyalo tim mano to biro konyogi e ngima matimore maber, e madhi maber. Kamano Siba. Mliomsikia huyo ni Ben Omwanto ambaye ni mwenyeji wa eneo hili akizungumza nasi na kutuambia hali ilivyokuwa mwendo wa saa 9 dakika 10 hivi ambapo ajali hii ilifanyika katika eneo hili, ikiwa ni eneo la niseme tu kwamba ni barabara kuelekea eneo la Salga, barabara kuu ya Nakuru kuelekea Kisumu au Eldoret. Ni ajali ambayo imeacha watu 10 ambao tumehesabu kufariki au kupoteza maisha yao kutokana na ajali hiyo, na vile vile pia gari hili lilikuwa likielekea upande wa Nairobi. Ukiangalia ni nambari ya usajili KDK 541N kutoka Farasi Shuttle ambao walikuwa kule. Ambacho tunaangalia ni kwamba pengine ajali hii ilifanyika baada ya yule dereva trailer ile ilikuwa ikielekea upande wa Salga kupoteza mwelekeo na kugonga ana kwa ana gari hili na kuchangia vifo vya watu hao wote. Wale ambao walinusurika wamepelekwa katika hospitali kuu ya rufaa ya Nakuru ambapo wanapokea matibabu. Tukiondoka hapa tutakuwa wenye kuelekea katika hospitali hiyo pengine kujua tu hali zao vipi, na vile vile kuzungumza na madaktari katika hospitali ile kujua pengine wale ambao wamepelekwa kule hali yao vipi, na vile vile pia tutakuwa wenye kutafuta familia zao. Najua kwamba pengine baadaye familia zitakuwa zikija katika kaunti ya Nakuru kuja kutambua tu pengine mili za wale ambao wamefariki kutokana na ajali hii. Ni gari lilokuwa likielekea upande wa Nairobi kutoka Bungoma. Ukiangalia ni gari ambalo linafanya Malaba Bungoma Kimilili, na ni pengine tu wale ambao wamefariki wote na wale ambao wamepelekwa hospitali waliofariki walipelekwa katika chumba cha kupokea mili cha hospitali ya Nakuru, rufaa Nakuru, na wale ambao wamenusurika wakapeleka katika hospitali hiyo. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha kwako Bahati George, mie Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba. Tutakuruhusu uendelee na shughuli pevu unayoendelea kufanya hapo kaunti ya Nakuru, na muda usiokuwa mrefu tutarejea kwako ili uweze kutuambia, wakati huo ukiwa ange kutuelezea yanayojiri kutoka kaunti hiyo. Tutazidi kuarifu watazamaji wetu wa Ramogi TV yanayojiri kutoka kaunti hiyo. Nyakora Mugejwang mano Evans Asiba no turekodwa chelka kwa kate kaunti mano Nakuru kwa mikono wake. Nyakora Mugejwang ni Jiapar obitungi magi mago weche maronjo sani
Odogi okinyi makawuono ni ji 10 owito ngimagi mago ka gintiere kacha moting'o nyaka nyithindo mane ntiere nyamburko moro manochomo kaunti mano ma Kisumu, mana apaya mantiere Nakuru ka ochomo Kisumu ka ntie lori mabende ne oromo go kanyo trailer manoromo godo rigiri kendo bang' mano nokelo lal mag ji 10 ka ji moko bende oter kacha kendo medo yudo thieth mage kwan mantie nyaka sani. Evans Asiba ntie kar kanyo kendo medo luwo wachno koringo nyaka sani odhi e osiptal kata od thieth maduong' mantiere kaunti ma Nakuru kama bende jogo moyudo hinyruok ne oringo do kendo otergi kar kanyo. Medo oro ote mago mag lit gi kuyo na anyuola osiepe kaachiel goda ka jogo duto ma oyudo midhiero machalo kamano okinyi ma kawuono. Masira manotimore kar saa 9:10 okinyi ma kawuono, ji 10 go owito ngimagi. Mathoth bende nitiere, med luowa e mbui mag Facebook, Twitter, mano X, kaachiel koda ka Instagram kama bino medo keto ni madonjo kendo matuch kotone kod masirane mar apaya ma wang'eyo kendo ma jofwambo bende osepuodho ni mago gik matimore kaunti ma Nakuru kod gwenge mopogore opogore mondo mi bed kod ng'eyo. Nyaka sani watieke kanyo nonro mar gazet biro kod nyawado Joyce Oduor. Kik idhi mabor, na kelo ni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Luoch, Jakisumo Kanyakwar mokeo nyaka Chisango, oriti masani. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na Viusasa? Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to tie kunde moko bende japiny mano golo lo los go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno kik bai. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano
Jot pod gin jot. Sarpanch ji. Dewe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaki jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yini kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha beach nyakora magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken Wuktich ticha rio ticha dek ticha ngwe ticha beach sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakora mogejong machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono mataye nonro mar gazet nyinga Joyce Odur. Kaka pile chieng' wuok tich wanono gazet kod jafwambo wadwa Eric Okeyo Kizito mosemole studio kae achiel kachiel. Oyawre Eric Okeyo Kizito ichiyo nade? Achiyo makare Joyce. Kendo waneno ka en nyiedho koth mane chwe kanyo gotieno e boma ma Nairobi kae. To kendo wakawo thuolo ni makende mar kwayo ay makare ne jogo mandiko penj mar klas 12. Koro ji duto matimo penj makamano moloyo to mago mae gwenge makaluo wakwayo ne ge makare. Gibed mana gi chuny mabolore mos gitim kod penj to Nyasaye dhi gwedho kanyo to duoko dhi bedo makare to gidhi mana chore mbele kod somo. Aya mana kaka iseneno Nyakora Mugejwanga Eric Okeyo Kizito mantiere godo kinyi makawuono wadono gazet mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Tekinde nonro mar gazet bende wabro bedo kwa menyo ni kaka iyawo containers mag penj. Mago penj mag KCSE machakore okinyi makawuono e counties duto 47 mapacho kae. Ka jagoro mongirore migao mar somo mano Belio Kipsang odiochieng' makawuono entiere e kama nitiere container mano mar penj ma Westlands kama bende otayo chenro mar yawo container makamano kendo bro bedo ko igolo keletese mag penj kanyo kitere skunde mopogore opogore mayudore county ma Nairobi kae. Mago duto wabro bedo kwa menyuni kata kamano we walidha ne gazeta mana mapiyo piyo kalore ni wadong kod thuolo matin kende kaito Cleophas donjo kod twak mokwongo kinyi makawuono.
Kizita dono wachak kod gazet ma Daily Nation okinyi makawuono kwa nyalo mana ng'iyo wach mabende gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Wang'eyo ni kambi matimo nonro mano mar Infotrack odiochieng' manyoro ne gigolo nonro margi magisebedo ka gitimo mano mar jod bura mosebedo katiyo makare mar jod bura. Aneno ka gigolo kae kwan mar ji 150 mag jod bura mosebedo katimo makare ahinya moloyo jowetegi. Ndidi Nyoro jod bura ma Kiharu ema koro mako namba mokwongo kod atamalo 70 e kind jod bura moko maduto mosebedo katiyo makare ahinya e pacho kae Kizito. Joyce ma wach mabende koro nyone odiochieng' manyoro ka kambi no matimo nonro koro nyotimo nonro moyango jod bura mago matiyo makare. Jod bura adier manodhi od bura kachwalo gino manomiyo japiny nodhi e debe moyierogi. Koro king'iyo kanyo wan gi Ndindi Njoro jaod bura ma Kiaru ma ok ma en thuolo mokwongo kata chien kanyo ben waseneno ka Ndindi Njoro ne kawoga namba mokwongo kuom tiyo maber. Koro kata kwang'iyo kae waneno kanyo kwang'iyo counties wa ma Kaluo waneno Opondo Kaluma ka ni kod atamalo 66 mano jaod bura ma Homa Bay Town. Koro en gino makare nikech ni penjo japiny to jaod bura mari osetima ng'o to jogo mano mi penj mano kod kambino matimo nonro mar Infotrack nowacho wechego mag gedo mag apeyni, wechego mag siro somo, mago makweche mag basaris, wechego mag chwalo pi ne oganda e kor gwenge, wechego mag ywayo stima ne jopiny. Koro jopiny ne ng'iyo magi ka koro ne gimiyo jood bura meggi atamalo kaluwore kod tije magisetimo. Koro jod bura mosetimo tije mowinjore ma jopiny neno koro jopiny mor kodgi nikech king'iyo gi kanyo koro wach ni jod bura 150 osetimo makare. Wach makamana noko mipeke it gazet mar adek mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono. Kwang'iyo it gazet mar adek kanyo Kizito kwang'iyo mana counties magwa makaluo moko kuom jod bura manyaka sani koro wanyalo wacho ni osetimo makare. Wang'iyo ni nonro makamae kambi matimo nonro mano mar Infotrack wacho ni ne gitime kuonde chung'od bura 290 mayudore e pacho kae mago 290 constituencies matimore e pacho kae ka bende ne gikawo pach jok maderom 58,748 ka giwacho ni kar chung od bura ka kar chung od bura ne gikawo nonro mar ji 200 manyalo wacho ni en gino ma ne gitimo e yo makare mar yango na diera magi gin jogo mawuok e kar chung'od bura nogo. Kwang'it gazet mar adek kanyo mana moko kuom jogo mabende wanyalo wacho ni gin jogo mawuok e counties magwa makaluo. Kwang'iyo kanyo wantiere kod Were Charles jaod bura ma Kasipul entiere kanyo kod atamalo 64 kanyo. Kwang'iyo jago machielo bende atamalo 61 kae bende wantiere kae kod jaod bura ma Uriri mano Mark Nyamita Ogola ma bende nitiere atamalo 61 kachiel kod jaod bura mamoko mopogore opogore. Akeka in bende mita wang'yo make moro mago jaod bura mawuok e gwengewa mag Nyanza. Joyce wang'o mako Wandai mano jaod bura ma Ugunja ma en wang'o maka nikech mano en jatend kweth jogo manok e od bura. Koro waneno kotiyo maber kanyo to bende wiok nyawil kod Babo Wino ebe en jaluo to entie boma ma Nairobi ka Embakasi East ebe en gata malo 60. Koro tije ber kata en waneno kacha ka ji wacho ni weche mag apeyni omako makare, weche mag chwalo weche mag basari omako makare. Koro en puoch gi pak ne jood bura moneno ni gichwal tijego manomiyo jopiny oyierogi. Aneno ka jaod bura mano ma Kisumu West Rosa Buyu en bende entiere kae atamalo 55 kae. En bende otemo kaluwore ni en ng'ama miyo ma en jaod bura e gwengego mag Luo Nyanza entiere kanyo atamalo 55 kachiel kod jaod bura ma Kisumu East ma bende noyiera kaka jago mochung' kar kende mano Shakil Shabir en bende entiere kanyo atamalo 56. Kata kamano ang'eni wanyalo mana chulo negi puoch kachiel kod pak gimed tiyo ne jopiny e yo makare. Joyce temo goyo wang'e gazeno mondo ang'e jaod bura mara Manyando taneno ka bende Odhach en kanyo mano okelo Jared ben kod atamalo 58 omed mana Dhach to koro sani wang'e ni weche mag pi koth osechako chwe koro mane midhiero mantie nyime onge mana kako dhi rakre godo weche mag chien kanyo no bed ni keto dikes mageng'o pi omed mana tiya neno kan kota malo maber 58. Adwa nwadhi mana mbele mapiyo piyo ang'inyo kwa Ramogi Jong ni walidhe mana mapiyo piyo it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani koro mana gino momiyo nyaka sani koro Ndindi Nyoro jaod bura ma Kiharu ema koro omako namba 1 kod atamalo 70 e kind jod bura matiyo maber ahinya moloyo jowetegi ka bende iwacho kae ni Ndindi Nyoro
sani koro gino mamiyo ponono en tiero ng'ala manyime en kaluwore kod kaka osebedo kokonyo kata ojiwo wechego mag somo. Mabende nitiere ranyisi kae mar miyo moro mabende luong kae ni Jerusha Waigwe mabende en janyuol e skul sekondari mandikwe Day Secondary School mayudore kar chung' od bura ma Kiharu. Nyaka sani koro owacho ni Ndidi Nyoro nokonye boyudo omenda mar somo mar atamalo 19. Kata kamano Kizito ang'isi ni odiochieng' ma kawuono penj mar KCSE chakore odiochieng' ma kawuono. Wawinjane kaka Belio Kipsang loso gi sani e kinde moyawo container mayudore Westlands bore Nairobi ka. Wawinjane monde. Watoto wetu wafanye mitihani and we look forward to a good run until we release their results later in the year to prepare them to progress to the next level. Thank you very much. Maybe we can do another one after this so that we allow the container to be opened. Asante sana. Aya mana kakineno kanyo koro muga jwang mago pichni mabende biro ni achiel kachiel kowuoka mano Westlands mano bore Nairobi kae kama bende ne nitiere container mano mar penj mar KCSE wang'isi no odiochieng' ma kawuono penj mar KCSE chakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Mineno kanyo moloso mano en jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang mana kakineno e wang' jowi mari kanyo achiel kachiel oyawo container makamano mar en ranyisi ni container makamano pok noyaw nyaka ne penj kete iye matiende no odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono ema koro iyawe container makamano mar mondo mi jopuonjre ochop kacha mar mondo mi gikaw penj mag KCSE machakore odiochieng' ma kawuono. Kata kamano nyaka sani koro iwacho ka ni chal mar arita oseket makare ahinya mar neno ni kuo mar penj okobedo e skul mora mora. Bende wageno ni jopuonjrego matimo penj wanyalo mana medo kwayo negi hawi maber mar mondo mi gitim penj e yo makare maonge kod ng'ikruok mora mora. Kata kamano weche makamago pod wabiro medo menyo ni matimore counties mopogore opogore, ok en mana county ma Nairobi ka kende, counties mopogore opogore kaka county ma Siaya bende nitiere jogo motelo ne yawo containers mag penj maneno ni penj makamago ochakore e yo makare maonge ng'ikruok mora mora. Nyaka sani mana kaka senyisi kanyo jagoro mongirore migawo mar somo mano Belio Kipsang wacho kae ni jogo mochung' ne arita onego bed ni keto alwasi makare mar mondo mi e kinde ma penj timore ponono onge ng'ata ng'ata manyalo donjo e skul kacha mar mondo mi okel ng'ikruok mar penj. Ka bende nyaka sani koro giwacho ni gibiro neno ni penj makamago otim e yo ma huyanga e yo makare maonge kod ng'ikruok mora mora mana kaka senyisi kanyo. To bende nyaka sani mang'e ni magi gin kinde ma koth chwe onego bed ni keto piny okenge makare maneno ni kata bed ni koth ochwe to penj makamago ochope skul e yo makare. Jafwambo marwa mano Judith Omonde nitiere kanyo achiel kachiel wabiro bedo kwa tudre kode mar mondo mi onyiswa ni to en ang'o matimore gi sani. To mana kaka ineno ka nyako Ramogi Tv mano achiel kuom boxes kata otese mabende boxes manitiere penj go mag KCSE mana kaka ineno kwa menyo gi kanyo onge mora mora moseyaw manyiso ni pok noyaw gi kata onge ng'ata ng'ata manosedonje i container kanyo mano motelo ne odiochieng' ma kawuono. Mane momiyo nyaka menygi e yo makare maneno ni podi gintiere kod seals mane olor gi godo e yo makare. Adwa ni walos kod Judith Omondi achiel kachiel kokalo e yor simu. Judith ichiw nade okinyi ma kawuono kata oyawre okinyi ma kawuono inyalo mana ngiswa ni nyaka sani ang'o matimore kama intiere. Belio Kipsang wacho nang'o kotudore kod penj mag KCSE machakore odiochieng' ma kawuono. Judith. Erokamano Joy. Ageno ni chiwo makare, aru makare antiere boma Nairobi kae kating'o bura ma Westlands kuma bende kaka isawacheno jagoro ma ongirore migawo mar somo Belio Kipsang okinyi ma kawuono mondo kae mar yawo container mar penj kendo bende neno ni penj ma kawuono wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono penj madongo mag KCSE chakore ayanga e pacho kae bang' timo moko mag lwedo kata practicals. Juma ma okalo kod juma moro chakore odiochieng' ma kawuono Belio mondo mi penj gi ochakre ayanga. Motelo ne yawo container ni Joyce Belio twak kod jopuonje madongo mochopo ka mar kawo otese magi jopuonje madongo ma e skunde mopogore opogore kar chung' od bura ni ma Westlands. To maduong' ma Belio owacho en ni mondo bidruok obedie penj ni. Belio koni kinde mathoth
osebedi ka to bedo ni jopuonj madongo kiwacho ni kamoro gitiyo kod oteku margi keto duoko piny bidhruok mar jopuonjre mondo mi bende gine ni kata skunde gi otimo maber. Ma en gima bedo koni ok onego bedie e penjni ahinya to jumbe ariyo ma koro penj gi dhi timore e pacho kae. Okoni jopuonj madongo gi ok owinjo tigo oteku margi mora mora mar neno ni giduoko piny bidhruok mar jopuonjre kata mana temo tiyo kod rieko moko mondo mi gine ni jopuonjgo kamoro ok otiyo kod nyalo gi e timo penjgi. Bende okoni oparo negi ni juma mokalo ne otiyo kod jopuonj madongo mag primary ma e yo makare kendo juma dieki bende odwaro ni mondo jopuonj madongo gi one ni giluwo chike ma oseket kod migawo mar somo kama oting'o neno ni gimondo e container okinyi kendo bende duogo saa 8 ikawo penj mar ariyo. Waduto wang'eyo ni chik masani wacho ni penj owinjo bed ni ikawo diriyo e odiochieng'. Ok gin mana yore moko mane otem ket kod migawo mar somo mondo mi gine ni penj madongo otim e yo makare, otim kod bidhruok makare mondo kik ng'ur bedie chak higa manyien ni igolo duoko mag penj masani timore gi Joyce. Kowuok kae odhi neno ni bende ochopo e skunde moko achiel ariyo mondo mi one ni otesegi ochopo makare kendo mi penjgi ochakore makare kendo e wang' sa. Bende omulo weche moko mag koth mapek ma wang'e ni sani chwe kod oula Joyce. Owacho wach mar Tana River, owacho wach mar Nyakach. Waduto wang'eyo ni nitiere skunde moko e gwengego ma bende koro sani koth mapek machwe osekelo midhiero ahinya to ne jopuonjre matimo penj sani. Koro magi gik ma gin bende wacho ni girango kendo kaka migawo gisechako timo okenge mar neno ni jopuonjre go osechoponegi e wang' sa kendo kuonde manyalo bedo ni nitiere midhiero mar jopuonjre go chopo e skul gin gi yore ma giseketo ka gitiyo machiegni kod migawo mar arita mondo gine ni jopuonjre makono yudo penj, onge japuonjre ma okoso timo penj higa ni Joyce. Magi gin gik ma pod amedo luwo kae ang' na omedo kono nyakwara Ramogi Ajwang' e weche manyien ma saa 7, saa 1, saa 3 nitie odiochieng' mokwongo mar penj mag KCSE. En ang'ono motimore bende ka nitie ni gik moko bende motimore manyalo bedo ni gin ataro kod chike mag penj magi duto ang'o medo luwo. Bende katieko en ni bende wacho ni juma mokalo ne gimako ji buora ma itudo kod dhi ataro kod chike mag penj ahinya to tiyo gi mbui e golo otesego mag penj. Miyo juma ni bende ogolo siem ne ng'ata ng'ata manyalo bedo ni kod paro mar dhi ataro kod chike mag penj kata mana temo yawo otas kata mana yele mbui kata obed otas ma osetim kik poni kete mbui mar kamoro temo wacho ni penj gi eki ne owuok chon kata ne okwal. Magi gin weche ma pod omedo luwo Joyce ang' nwako nyakwara Ramogi Ajwang' ni to gik kanye achiel kachiel nyaka irie studio. Aya Judy, kapok awe idagom mar penj achiel kende, bende nitiere okenge moseket piny nikech wang'eyo ni sani koth chwe kendo nyaka sani bende aneno ka koth chwe kama intiere okinyi ma kawuono. Bende nitiere okenge makare ma bende ponono jagoro mongirore migawo mar somo Bello Kipsang' wacho ni biro ket piny ahinya mar konyo jopuonjre ochopo e skul kata obedo ni koth ochwe. Kaluwore ni koth nyalo kata geng'o jopuonjre gwenge moko mar mondo mi ochopo e skul ahinya te gwenge ma oula nitiere. Bende nitiere okenge moseket piny mar neno ni penj ochopo e skul e wang' sa kata obedo ni koth chwe to jopuonjre bende ochopo e skul e wang' sa. Judy. Joyce, mana kaka nawacho cha watwak kode motelo ne yawo container ni mana kaka neno sani to kanya wacho gi dho ngere en ni no generalize duoko mare momiyowa mak mana ni bang' yawo container ni wan kode gi twak makende kaka jofwambo mondo mi to konwa ni e dhok mar ariya wacho ni waseketo plant no mano is too general. Koro wadani wakete tenge bang' ka osetieko yawo chiwo tese mag penj gi ne jopuonjre madongo mondo mi wakete tenge to konwa ni to chenro mowacho ni giseketo kaka migawo ni gin mage mondo wang'e ni nikech gwenge kacha wang'e ni nitie gwenge ma bende chenro mag penj oserocho ne. Wan nyoro nwatimo story moro mar Sabit kuma jod bura makono wacho ni en gi skunde 12 gite oula osemonjo to ma oula pok omonjo ji tiyogo kaka kar jot skundegi sama ji tiyo kodgi kaka kar jot to penj be dhi nyime. Bende wan gadieri ni bidhruok dhi bedo e penjgi. Koro magi gin mana moko kuom penj ma bende joda penje kapok owuok mar dhi limo skunde mondo mi to ket wayanga kaka jopiny kaka jofwambo ni to en ang'o ma hie gitimo kaka migawo mar somo.
Aya, erokamano ahinya Judith Mondi ka intiere kar chung'od bura ma Westlands kama bende jatend migao kata jatend mongirore jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang odiochieng' ma kawuono otelo ne chenro mar yawo container kama okane penj mag KCSE. Wang'isi kanyo ni penj mar KCSE chakore e counties duto ma pacho kae kendo jofwambo magwa goyo tache counties mopogore opogore kama bende nitiere containers mag penj mar mondo mi gin bende gibed joneno e kinde ma iyawo penj makamago. Chenro makamago wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel. To mana kaka isewinjo ka Judith onyisowa kanyo ani bende gibiro bedo ka gipenjo jagoro mongirore migao mar somo okenge moket piny mar neno ni kata bedo ni koth chwe jogo makoro chal mar kor lwasi wacho ni koth mapeka biro bedo ka chwe pacho kae e thuolo ni duto. Wanyalo wacho kata ne dwe mar 11 ma jopuonjre timo penja kuom thuolo mar ndalo 15 koth biro bedo ka chwe. Okenge mage mibiro ket piny e yo makare mar neno ni nyithindo odhi e skul e wang' sa gichopo e skul e wang' sa to bende penj ochopo e skul e wang' sa. Chenro makamago pod wabiro bedo kwa luonu achiel kachiel e counties mopogore opogore. To wawang'ia ne county ma Nyeri ni to en ang'o matimore mana kaka inene wang' jowi mari kanyo mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e county ma Nyeri mana kaka ineno kanyo mano se yaw box mano oting'o penj. To mana kaka isewinjo jagoro mongirore migao mar somo wacho ni penj makamago ibiro bed kikawo diriyo odiochieng' matiende ni kosekaw penj mokwongo mitimo gokinyi kendo jopuonje biro bedo ka dok kuonde manitiere containers mar mondo mi gikaw penj mar ariyo. Kata kamano ang'e ni giseketo piny okenge mag neno ni arita ojiw e yo makare mondo ng'ata ng'ata kik kwal penj. To bende ojiwo jopuonjre ni kik dhi e skul e kinde mag kata kik kaw simu ka gidhi godo e skul kaluwore ni dhi gi simu e skul koyudi godo mano nyalo kelo chochni kata nyalo kelo maling'ling ni ponono intiere kod paro mar kwalo penj. Mana kaka ineno kanyo mago jogo makoro yango ni penj makamago pok oyaw kaluwore ni kapok giwuok e container kanyo nyaka ne ni onge penj moramora moyaw to ponono ka nitiere moyaw ponono nitiere gino mibiro tim. To mana kaka ineno koro sani koro ing'ade kanyo gi makas mar mondo mi ogole e karatas mokwongo mano maoko. King'iye kanyo koro osegole kanyo nitiere kalatas machielo mana kaka ineno kanyo mano bendi yango ni onge ng'ata ng'ata moseyawe kendo isomo ni ma to en penj mane nyaka yange kendo nyaka ng'e ni en adiera to ponono nyaka ng'e ni odhi e center mane kaluwore kod jopuonjre manitiere e skunde mopogore opogore e pacho kae kaluwore ni skul ka skul nitiere kod kwana jopuonjre mopogore opogore. Pichni makamago nyaka Ramogi Jong mana kaka senyisi pod wabiro bedo ka wamedo menyo ni achiel kachiel mar nyisi kaka penj ochakore e counties mopogore opogore e pacho kae. Mago wuok ni achiel kachiel kowuok e county ma Nyeri. To ken county ma Nyeri kende county ma Siaya bende jofwambo magwa goyo tache. County ma Siaya okinyi ma kawuono ka bende DCC mano ma county ma Siaya mano Robert Ngetich odiochieng' ma kawuono en bende tayo chenro mar yawo container kama bende okete penj mago mag KCSE e county ma Siaya. Ng'isi ni chenro makamago pod wamedo luonu achiel kachiel mar mondo mi in bende nyaka Ramogi Jwang ine kaka penj mar KCSE chakore. Pod wamedo mana kwayo hawi maber ne nyithindo duto machako penj mag KCSE odiochieng' ma kawuono. Kizito penjero chakore nyaka sani kata bedo ni wang' ni ionge nyathi matimo KCSE minyalo kwayo ne hawi makare kata skul moramora. Akwayo ne Nduru Mix Secondary School mano mantie Kabonyo Kanyagwal hawi makare skunde duto mekwa gitimano matek ni kendo ni ng'eni yango ni to gweng' makama obedo nade koro countries wa duto gitima tek gibed kod dwoko makare. Aya adwa ni wadhi mbele kod nonro mar gazet mana mapiyo piyo kapok watieko nikech aneno ka sa marwa rumo. It gazet mar 5 mano mar gazet ni mar Daily Nation mana mapiyo piyo Kizito nyaka sani koro nitiere wanyalo wacho ni nitiere iluongo kanyo gi dho ngere ni concern kinde ma bende koro gino ma wanyalo wacho ni bugo chuny ka nitiere counties 9 ma nyaka sani koro nitiere medruok e kwan jogo magamo kute mag ayaki e pacho kae. To counties maka magi gin mage kaluwore kod mano duol mar National Endemic Diseases Control Council NSDCC. Nyaka sani county ma Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori,
Kisii, Mombasa, Samburu, Vihiga, kachiel kod Uasin Gishu gin moko kuom counties manyaka sani kaluwore kod nonro margi kata kaluwore kod report margi nitiere kwan mamalo mag jogo mamedo gamo kute mag ayaki. To mae thiro chenro mar sirikal osebedo katemo godo mar mondo mi kochopo higa mar 2027 to onge kendo kata kwan mar jogo magamo kute mag ayaki onego bed kadok piny ahinya. Magi achiel kuom gigo makoro gin ohinga Kizito. Joyce, counties miwachogo mano Kisumu, Mabe, Siaya, Mombasa giri gin counties makinde machien kanyo king'iyo higa mar 2015 nogol kane kod gin atamalo mamalo ahinya chiegni 30 gi wiye kucho. Koro gi lak sechegi ineno kanyo ka gintiere chiegni atamalo 15 manyiso nang'o odok piny to pok orumo. To wach mabende koro nitie kae mano kaluwore kod report mogol kod National Syndemic Disease Control Council wacho nang'o nitiere counties 9 mowuok manyien ma tuoni koro medore. Ma counties gi gin kaka Samburu ma koro nitie kod atamalo 4.3, wan gi Vihiga 4.2, wan kod counties go mago mantiere nyandwat mag Kenya. Koro wacho nang'o wechegi koro wuok kucho kaluwore kod wechego mag luoro. Ng'ato neno nang'o ni kowuok ayanga kodhi e pim kata kodhi kuonde mikawo yedhegi ni koro neno gimoro malich ahinya ni odhi ng'e kind oganda. Koro miyo oganda ok wuog oko mar mondo mi odhi e pim oyud yedhego magayo teko mar tuoni. Koro ma miyo koro midhiero nitiere kiwacho nang'o ma ok timre counties makocha ka koro ma miyo koro counties manyien ochiko wuok ma koro tuoni koro wacho ni medre. To koro kata counties mowacho mabe makaluo wach kanyo mang'eny go iwacho ni owuok e tamalo 30 gi wiye mane nitiere cha koduogo tamalo 15 wacho nang'o ni kuonde counties ka oganda magima koro gisekawo okang' makare mar dhi e pim kendo tiyo kod yedhe ka maonge luoro mopogore kaka chon kaka ji ne dhi pondo ji nok da wuok oko. Ato kata kinde ma magi duto timore Kizito wach ma koro anyalo wacho no make wang'a ma anyalo wacho kata nen wach makare en ni kaluwore ni wanyalo wacho ni e kinde ma ponono miyo pek iwacho kae ni kaluwore kod nonro kute mag ayaki mar wuok e miyo kadhi e nyathi monyuol kata kamano mano to dok chien kowuok e atamalo 14 e higa mar 2013 nyaka atamalo 8.9 e higa mar 2022 kata kamano pok gichopo target kata mano ketnegi. Kata kamano ma en okang' makare ahinya nikech kinde duto wang'eyo ni mother to child transmission ema ponono jathoro bedo mang'eny. Kata kamano sani koro kaluwore kod nonro mother to child transmission mano mar kute mag ayaki nyaka sani koro osedok piny. Gino mabende iwacho ni en okang' makare ahinya kendo onego bed ni medo dok piny. To wanyalo mana medo jiwo joneno magwa kata nyaka Ramogi Tv ni mar mondo mi ji owuog oko ong'e chal margi. King'eyo chal mari tinyalo muonyo yath e yo makare to bende inyalo geng'o mar mondo mi kik imi ng'at machielo kute mag ayaki. To bende iwacho kinde ka kinde ni kichomori gi yath tir iwacho ni viral load mari biro bedo mapiny ahinya mok inyal miyo ng'at machielo tuo mar ayaki. Kwa dhi mana mapiyo piyo Kizito it gazeta mar 6 mano mar gazeti ma Daily Nation wang'eyo ni gavana e county ma Meru Kawira Mwangaza nyaka sani koro Senate biro chako winjo bura mano miyo MCAs e county ma Meru othiche oko. Bura makamano ichako winj odiochieng' makiny. Penjo en ni obiro tony kendo kose oyo Kizito. Joyce ma wach ma koro kaka na wache juma mokadh chani jatelo gongo gwaro ma en thicho ne oko mar ariyo ma kinde machien kanyo od bura mar Senate nokonye. Koro kamo choponi bende dhi konye. Joyce ma jod bura tich adek mar juma mokadho nong'ado nang'o ni koro Mwangaza dhi e nyim jod bura duto mag Senate mano mopogore kaka dwaro moro ma nche dwarore nang'o ni okete nyim kamiti mar ji 11 ma koro jogo ne wacho ni wan gi to kamiti ni mag jomoko mathin madhi bedo ni magolo pachgi. Koro wach ma kama idhi pedhe e nyim jod bura. To wach mantie kae iwacho ni tiere kaka jod bura ma Kenya Kwanza seche moko osekawo okang' mar neno ni gidhi golo Mwangaza kaluwore kaka seneta mar Nandi ne wuoyo ne gikoni nyaka chopa e nyim jod bura duto. To Azimio to nowacho nang'o gin ok gidhi miyo jod bura mekgi mag Senate yo magiluwo gidhigo kura ng'ato kaka pache omiye. Koro luoro nitiere kaluwore kaka seneta ma Cheriot nosewuoyo. Koro luoro nitiere kuom Mwangaza kaka nosewuoyo ni dhi bedo nang'o ni joko oseng'ado ni dhi thiche oko. Koro wadhi rito wadhi ng'eyo to dhi bedo nade od bura mar Senate.
It gazet mar abiriyo mana kwa dhi mapiyo piyo kapok wang'iya ni weche ma The Standard bende omiyo pek okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro jambetri mano mar piny Ingereza pacho ka Neil Wigman. Nyaka sani koro wacho ni piny mar Ingereza sani koro nitiere thuolo mar bede twaka kod anyuola mar jogo ma bende ne okale sanda matamra gi nono e kinde ma piny Kenya pod ne nitiere loch mar jowagunda. Kata kamano wacho ni gibiro bedo ka gitwaka mar mondo mi one kaka inyalo chula familia makamago. Nyaka sani wang'e ni nitiere familia kata jogo mane oyudo sanda e lwet jowagunda maderom 5,000 ma bende nosechak chula kochako higa mar 2015 Kizito. Joyce, ma wach makoro nitiere amenya e nyakalore kaka jomokadho ne wan kod wendo maduong' mar joka ruoth King Nyonyo olimo e pacho kae mamagi bende weche manowuoye ni jogo manoyudo sanda e lwet jowagunda, jogo manomako telo ma pacho kae ni koro gintiere kata kineno kaka jambetre ma piny Ingereza ne wacho kanyo ni giyie kendo gintiere twak mar dhi wuoye weche mang'iyo kaka inyalo chul jogo mane oyudo sand. Kwaneno kanyo oganda maromo 5,000 osechul kanyo, to iwacho kanyo ni oganda maromo 90,000 mago jogo mane do sand e kinde tend jowagunda. Koro en wach makare ka inyalo chul wedewa, osiepewa, jo-Kenya mano oyudo sand e lwet tend jowagunda. Kizito mitantiere wach momako wang'e gazeti ma Daily Nation kapok wamulo The Standard mapiyo piyo kalore ni thuolo mar orumo. Aneno kae it gazeti mogik kamano mar gazeti ni mar Daily Nation. Be nang'e ni en wach ma bende Cleophas biro mulo e wechego mag tuke. Nyaka sani koro nitiere kae nyadendi Helen Obiri ma nyaka sani koro ne oloyo ng'wego mag New York City Marathon odiochieng' manyoro. Puoch gi pak ne nyadendi Helen Obiri. En puoch gi pak ne nyadendi Helen Obiri nikech omedo mafuadho bandera marwa medo fuathre weche mag tuke bang' ng'wech gi tang'eni pod oboy ma fuadhore. To Joyce, kwarengo wadhi ite mar 8 en weche mag koth ni jogo masomo kor lwasi wacho ni koth dhi chwe kendo en koth madhi nyaka dwe mar 1. Koth nosechako chwe to nwaneno koth mokwongo manogoga piny chielni gwenge mag Nyandwat kucho chon waneno kaka pi ne oywero piny ma lori giri ne pi oywe kachacha. Koro osechako chwe. Koro oganda wabed mana kod ikruok makare mar neno ni to bende wan kod ikruok maka umonjo watu wanyadhi kuondego moting'ore gi malo. Koro nowacho nobiro kendo nyiso ni en koth mapek. Koro akia ni en mar El Nino koso en koth madhi bedo mapek. To moloyo wabed kod ikruok makare ni gimoro amora nyabiro. Nyabedo El Nino kata nyabedo koth moro mapek. Sani makoro nego beni waneno ni pesa manoket tenge mar El Nino nego beni tiyo e machalo nade. E kaunti ma Mandera nyaka sani nitiere familia mago mohewo 16,000 ma nyaka sani koro pio ula oseywero. Gidwaro chiemo kachiel kod gik mamoko. Ang'eyo ni kako ngede kachiel kod lewni magi onego beni koro ireso gi godo kod pesa manoket tenge mano pesa mar El Nino. Kata kamano warita ne waneno ni sirikal biro timo nang'o mar konyo ji. Jatend piny noseng'iso ji ni El Nino onge kata kamano koth koro chwe ji osechako. Ang'e ni sirikal isaidia osemana chakore onego beni konyo jogo yo machalo na dada ne wamula ne gazeti mar The Standard wang'e ane ni it gazeti mokwongo mano mar gazeti mar The Standard nyaka sani to wacho nang'o. It gazeti mokwongo ka aneno kondika ni how not to bring down cost of living. Ma ang'e ni en kotudore kod weche mag pek mag ngima ma nyaka sani koro jo Kenya neno. Gino maduong' ma jo Kenya dwaro en ni oduok nengo mag gik moko piny. Bende biro nyalore adiera Kizito. Joyce kora Kenny Ruto mix ne minya wach ni Ruto chung e dhot makalore kod weche mag economy. Koro wacho ni weche mag ochumi. Kalore kod okenge ma jatend piny Kenya William Ruto kao kaka mago mag osuru. Iwacho ni gimoro amora mawuotho sani da juogi. Koro gimoro amora mawuotho sani da juogi ni wacho ni mae dhi medo rocho weche mag ochumi mag Kenya nikech wacho ni nitiere oganda mathoth ma bende koro dhi yepo chulo osuru nikech ngima oridnegi. Nitiere bende jogo ma koro tije lal negi. Iwinjo ka jogo mondiko ji tich koro duoko kwan mag jo tich chien. Koro mamiyo ngima medo dok piny nikech oganda mathoth koro ok yud yorego mag nueng'o. To weche makamagi wacho ni nochako kethre chien, korona nobiro manoketho weche mag tich, weche mag economy. Koro medo mana kethore gi okenge miwacho ni jatend piny Kenya okawo wechego mag osuru. Miwacho ni wach mar osuru jatend piny Kenya omako matek ahinya. Koro wakia ni odhi chopo kure mano kalore kaka jolony weche mag osuru koro kete kanyo gi wache yo maler ahinya
gigo monego bed ni jatend piny Kenya kata telo mar piny Kenya kawo mar neno ni ngima obedo makare ne jopiny. Kizito don wadhi mana mapiyo piyo, aneno ka piny kae bende nitiere weche mag IEBC reforms versus right of representation. Wang'eni nitiere kuonde madero maberio manyaka sani koro onego bed ni bage yiero madundo. Kata kamano wang'eni duol matayo weche mag yiero pacho kae IEBC onge kod commissioner moro amora. Gino makoro nyaka sani koro mayo jo Kenya ratiro margi mar bedo kod jogo ma ochung' negi e gwenge mopogore opogore, obed MCAs obed kata MPs. Kata kamano aneno ka wach makama omipeke it gazet mar Aboro. Wang'eni ma en wach makoro nyaka sani akia ni biro konye yo machalo nade, nikech kata chenro mar yiero jo IEBC bende en achiel kuom gigo mosebedo ka kelo gwandruok maduong' ahinya e pacho kae. Kizito mana mapiyo piyo kwati. Joyce, ma wach makoro rochre nikech jogo man kod ratiro mar bedo kod jotelo mochung' negi e lemo mopogore opogore mag telo koro wach ni ok dhi yudo makalore ni koro gionge kod jotelo mago ntiere kuonde mane kot no ketho yiero makamago, ntiere jogo be mano wito jod buchegi, to wach ni ma ok nyal timre nikech duolno mochung' ne yiero mano mar IEBC sane koro onge kod commissioners. Iwacho ni nitiere mane tamgi no rumo, nitiere be mago mano gwe tao kanyo. Koro bende wantiere kinde go mineno ni dwa loso IEBC, koro loso IEBC ni pok olosore. Koro onge yiero minyalo tim. Jogo podhi bedo mana ka onge jogo mochung' negi. Haya, wach makamano nyako Ramogi Jwang' inyalo somo it gazet mar Aboro. It gazet mar Aboro mar The Standard kae bende gipedho kuonde monego bed ni tim yiero madundo. Kata kamano yiero makamago podi ponono ok nyal tim kalore ni duol matayo weche mag yiero pacho kae IEBC podi ok ni kare. It gazet mar Ariyo bende aneno ka ponono nitiere jogo ndikae ni jogo ma ponono nyalo yuto gi jogo manyalo yudo lala e kinde ma koro kamiti mochung' ne twak mar theka koro biro bedo ka pedho report margi. Moko kuomgi koro sani paro ni ponono ka jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga ponono nyalo loso weche kindgi, to moko kuomgi nyalo gwe oko mar sirikal. Mage weche ma ponono mako chunji gi buok. Kizito ka achiel kod wach ni mogik kwatieko. Joyce, mano wach mabende wach kod Kimani Kuria mano jod bura mamolo wacho ni twak mitimo Bomas kucho en twak mabende koro neno ka onge kore. Ni mag gik mano nego be ni dhi pedhnegi e nyim bura to jod bura igoyo ombulu ni wacho ni jotelo ka mano jatend piny Kenya William Ruto nyalo nyiso joge kaka dhigo ombulu, Raila Amolo Odinga kocha bende nyalo nyiso kode kaka dhigo ombulu ka siro gigo magidwaro. Koro wacho ni mano mitimo Bomas cha en mar ketho sa kod ketho omenda. Koro weche makama bende wacho nang'o ni kadipono ni wach ni odhi obedo makare nitiere kaka dhi gwetho jomoko e lemo mag telo ma jagono mowach kanya na achiel kuom gen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua miwacho ni seche moko weche ok nyadhi kode makare. Iwacho mar ariyo moduogo wacho en Musalia Mudavadi. Koro wacho ni ka William Ruto kod Raila Amolo Odinga odhi winjore magi wacho nang'o walose kit telo moro ka mar riwruok. Koro wacho nang'o jok ma wach ni dhi mula inya gin ji ariyogi. Koro wacho niya Gachagua osebedo ka wuoye wach ni. Koro jogo ma bende wacho wach ni gin jogo ma bende koro jod bura mawuok e gwenge mag masawa machiegni kode. Koro weche nyalo kethre, pi nyalo dure. Seche moko dhi duogo e piny koso dhi dure gi malo mane morito ni twak ni dhi biro gang'o e weche mag telo. Kizito ero kamana nyako mkaw thuolo mari okinyi makawuoni chop mar mondo mi walidh ni nyako Ramogi Jwang' gigo mantiere gazet. Nyako Ramogi Jwang' gigo momori e gazet mar The Standard kachiel kod mano mar Daily Nation inyalo dhi nyie bed piny some yo makare. Gazet mar The Standard wantiere kod weche matimore pinje maoko, wantiere kanyo kod weche mag thieth, healthy science bende nitiere it gazet ma inyalo kawo ibed piny isom e yo makare. Gi kanyo mochopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono wakawo mana yueyo madundo tok yueyo nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod nonro mar weche go mag tuke. Kik idhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978.
sama